Jodolo Moko e kaunti ma Mombasa okwedo dwaro mar piny owacho mar loro kuonde dak mag nyithi kiye kata nyithindo mochando mosebed ka itayo kod ji giwegi ka gidwaro mondo gichoma mago ma osebedo ka ok luw chike. Jodologo wacho ni en ting' mar piny owacho mar timo nonro mar kumo kuonde dak mag ji giwegi ma wachore ni osebedo ka rocho ratich nyithindo ma ok onywando kuonde mag dak mag nyithindo duto. Magi wacho ni e kinde ma jatend Migago mochung'ne jotije e pacho kae Florence Bore nochiwo siem mondo olor kuonde dak mag nyithindo ma osebedo ka itayo kod ji giwegi e kind thuolo mar higni 8 mabiro. Baadhi ya nyumba hizo zimesomesha watoto, zimesaidia upande wa chakula na mahitaji mengineyo ya kijamii. Kwa hiyo sioni kama ni wazo bora kutimiza serikali kufanya inachoniwa kukifanya kuhusiana na nyumba hizo. Serikali angalia tu jinsi vile wanaweza kuhandle wale ambao wanaofanya zile vitendo ambapo sio sofaa katika jamii watoe, na zile ambapo zinafanya vizuri wapate kuendeleshwa ama kuachwa nafasi ziendelee kufanya hizo kazi.